Riwruok mar jopuonj KNUT koro dwaro mondo mi piny owacho oketie timo girimiti margi mar tich kapok dwe mar 6 korumo. Jalup jagoro mar KNUT Esbon Otieno mane loso e kaunti ma Kirinyaga e kinde ik mar mane en jagoro mar riwruogno e kauntino okoni ochopo kinde ma nyaka koro rango sara mag jopuonj. Otieno okoni gidwani mondo med jopuonj osara kod 60%. Mopogore gi magi bende ne giloso weche mag arita e gwenge moko ma pacho ka magikono oseketo ngima jopuonje kinda kuru Gasumbi. Pamoja nanyi leo tukete kurehera mbirambi situ na gukoro hamwe na inywe na kumuririkania the Lord is still on the throne. Na tunaambia hiyo commission wafanye hala ili inapofika June mwisho tuwe tumekamilisha hiyo mambo ya CBA. Katika allowances zote tuna house allowance, commuter allowance, medical allowance, zile allowance zinaenda extraneous allowance ambazo ziko katika salaries ya mwalimu. Tunasema hizo allowance zote ziongezwe at 30% ili mwalimu aweze kujikimu kimaisha. Hata hardship ambaye chairman amesema hapa serikali inajaribu kukatiza sehemu zingine, tunasema waguze hardship allowance, wataona walimu wakijitokeza kutetea wenzao ambao wanaenjoy hardship allowance.